Mago mag tuke joloch nyadi 21 e tuke adhula lig maduong' e pacho ka Gor Mahia oketo kokgi e orak gi kambi rangi mar Kansai Plascon Kenya. Nyasi mano obagi e boma ma Nairobi. Oragno mar higa achiel omiyo Gor Mahia omenda maromo Sh5M ka nying kambino mar rangi biro bedo e law kogalo ma jotugo rwako kinde mag tuke mag adhula. Kano wuo gi jofwambo, patron mar Gor Mahia Walo olero ni winjruok ma kamagi biro bedo mathoth ka geno bende nitiere ni klab mar Gor ibiro loki mondo ket kaka kambi gino makoro biro miyo klab no thuolo mar yo omenda kendo loke obed klab manyalo bedo gi omenda moromo. Winjruok e ogirimiti ma kawuono biro bedo nyaka season ni rum. Had a chat with him way before, about a year and a half, 2 years before we thought this even possible. It's our pleasure this morning to unveil this partnership between Gor Mahia Football Club and Plascon. It's a partnership that is mutually beneficial to both parties. As you are aware, all private sector concerns pursue to market their products as much as possible. And to do this, they need to get into a strategic alignment with strong brands. Gor Mahia is a strong brand. You are aware Gor Mahia has been in existence since 1968.